Tend karito nyithindo Mama Mangina koro kwayo piny owacho kod jogo machuny gi ng'uono okony gi gero manyien karito nyithindono matok masich mach manyomuocho dhiambo manyoro kendo wang'o kar nindo mar nyithindo makanyo. Nyaka sani nyithindo makwan gero mo 58 noter jote karito nyithindo machielo. Efinya Kidi miyowa mathoth. Ma e chal mar karito nyithindo Mama Mangina mayudore aluora ma Kibuye boma ma Kisumu. Tado mag kuonde nindo go dong nono kendo mabati margi luar piny. Moko kuom otendni otur ka buru marateng' ema odong' e dier ot. Chenro mag timo ler kata kamano dhi nyime. Matok mach muoch e karito nyithindo no odhiambo manyoro. Mach manyo wang'o kuonde nindo ma nyithindo manyiri kod yawuoyi duto. Chal ma bende nyokelo lal maduong'. Nyoro ka gima poya mach moro nomonjowa ka saa 10 odhiambo. Mowang'o hostel ma nyithindo ninde. Ma is the side of the girls, this is the side of the boys. Koro ne walus gik mang'eny. Lakini maduong' Nyasaye oloyonwa. Onge nyathi athia manotoka, onge ng'ata ng'ata manohinyore. Nyithiwa nolalo lewni, nyithiwa nolalo kar nindo. Koro wakwaya, nyithindo ni oko. Kaluwore gi maneja makanyo Helen Tuli, muoch majno nyochuno gitero nyithindo makwan gi romo 58 jote karito nyithindo magape kendo nyaka koro gichak rango yore mag gedo manyien. Ma kaluwore ni karito nyithindo Mama Mangina chiwo arita ne nyithindo mawuok e gwenge duto pachoka kod mamoko mawuok e pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Nyithindo ne wasetero ni e institution miluongo na Agape nikech kama tong' gininde sani onge, koro nyaka wagedi. Koro wakwayo national government institution ne en institution marito nyithindo te. East and Central Africa, it is a child protection center. Koro kako kethore ni ene kende ma sirikal. Koro kako kethore ni waonge kuma wachim. Koro wakwayo ni sirikal koyie to ret mapiyo mondo bi gikonywa wagedi. Yuak mar Helen Tuli en ni nitie nyithindo moko manigi ng'ol kendo nyalo yudo pek ka gidak kanyo ma ok ging'iye. Dwache maduong' en mondo piny owacho kod jogo machuny gi ng'uon ochiwre mar konyo gi duoko karito nyithindo no e wang'e. Nyithiwa mang'eny nigi disability machiegni 20. Nyithindo go kiketo in unfamiliar grounds nitie kaka gihinyore. Wakwa sirikal gi jotendwa mamoko be osechopo ka mondo bi oreswa okonywa mondo wa build Mama Ngina Children's Home Kisumu again. Tok muoch majno bad migawo marango weche nyithindo pachoka ochiwo ote margi moyango ni onge nyathi manyo yudo hinyruok e mach makamano kendo bende migepe mopogore opogore mag sirikal nyotiyo mapiyo masimo majno. Bende gitiyo kanyachiel kod tend county ma Kisumu machiwo sir ne kar rito nyithindo Mama Mangina e kinde manonro dhi nyime mafwenyo gino manyokelo muoch mar majno. Efinya Kidi, Ramogi TV.